Achiel kod okenge moketi kod piny owacho ma Tanzania. Mago bende gin mawaluwo ni mobende wabro miyi mana bang' dakika matin kende. Jogo ma ochung' ne kedo ne weche mag alwora makare e kaunti ma Homa Bay dwaro mondo piny owacho mar kaunti no oket chike matayo chenro mag choko taka mag yugi e chirni kod kuonde mamoko e kaunti ma Homa Bay kaka achiel kuom yore mag konyo e rito alwora. Giwacho ni bedo ni chike magayo yore ma owinjo bed ni itiyo godo e choko godo yugi kuonde mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay pok oket e yo makare osemiyo chenro mag choko yugi e chirni ok osebedo katimore kaka dwarore. Giloso e romo mane gibedo godo mar konyo yore mag piny owacho mar kaunti no kendo jiwo yore ma inyalo ti godo e chwalo chike mag rito alwora mag gwenge makono. Jagoro mar riwruogno, Leon Achieng', okoni yore ma giketo mag choko yugi biro konyo e jiwo rito alwora. Ok en gima ber nikech wasebedo e county ni for 10 years devolutionary to chike noketi mar waste management mondo environment, alwora, obed makare, alwora obed maler. To mondo obed maler, nitie gik ma wadwa ni mondo otim. Wariwre kanyakla kaka civil society gi county government e department mar alwora, wang'i ni waste management sama otimore kamano, be japiny ong'eyo gima onego bed notimo? To kata ong'eyo, be wa create awareness kuonde mamoko? Nikech Homa Bay county duong', mondo wachop e 40 counties gi te, waste wa produce kumoro amora. E jikond ng'ato wa produce waste, e ofisi, e garage, kuonde mag tich. Wakwayo county government ni ka giyie, wariwre uru kanyakla mondo waket plans, chike, kata ka en enforcement measures. Wang'i ni ng'ama oketho chikgi, kisepuonje miketo measures gi te, ere kuma itere. Gima wadwaro kendo en gima iluongo ni waste management policy. En gima rach ni Homa Bay county bang' higni 10 mag devolution pod waonge waste management policy. Ere kaka wadhi mako joma oketho ratich alwora? Wakwayo gi muolo ni seche mwaloso committees gi, wa make sure ne wakawo ji manigi ndhadhu manyalo kelo lokruok e weche mek lokruok mar kor lwasi, ng'at ma nigi lony kod ng'eyo matut kaka onego bed ni wadonje e weche mek lokruok mar kor lwasi. Sama giketo peski to gine ni climate change en an issue that needs a priority mondo mi okete e migawo ma mbele, mondo mi omiye pesa moromore kode, mondo mi gik mwatimo obed climate change.